paponditi ajojo mina kumu wachokoli Leja paponditi ajojo mina kumu wachokoli Dakika donga par gari kende alito wendo podi wachaka chaka tu kachiel kode okinyi makawuono bende nitiere chenro moro ka maokino kanyo kod M-Pesa iluongo ni powered by M-Pesa iluongo ni chenro mar Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa ne oganda jokanya namte onge tiende mondo pesa ni moro ipodi pangri kaka niti kode budha moktiyo kode biningeo sani kuri nyalo kungo inyalo keto mwandu siling maromo inyalo chako gi siling maromo 100 kadhi malo en pesa makikano to nyuolore nitie nyenyo more wiye ma odongore go pile ka pile nyakwaro mejwang inyalo kano kocha ko siling 100 bob kikiwe pesa ni obireba kanyo ni paro godo pachi moro kiteka moro monyalo dongore manyalo mi nyenyo moro mae momio Safaricom kalukom M-Pesa okelo ni Zidi Money Market Fund ma onge tim kakidonje de manasta adeka ngwena hash yer kamunik ni financial services bange Zidi Money Market Fund to mana kademo wang ise mana donjo M-Pesa Nation mana kod Zidi Money Market Fund isa adeka ngwena hash yer kamunik ni financial services bange igwel kamunik ni Zidi Money Market Fund tise mana donjo kademo wang ko maendi en chenro machielo ma Safaricom kokalukom M-Pesa donjoe mar konyiketo mwandu ni mar pesa no biro bedo ka nyuolo nyinyo inyalo gole sasa bene medwaro nyakwara moga jwang kigi moro mapodi pango pachi bola kanyo tikonyori idongri mana kod M-Pesa kokalukom Zidi Money Market Fund mobedo power kod M-Pesa era Mogi Radio kachunje luo dong daka pakende nyakwara Mogi chupo kanyo saa 2 mar okinyi makawuono Ramogi Radio Ramogi kachunja luo en penjo man mede gombo penjo wendo ma benda dhibedo go okinyi makawuono Mheshimiwa Babu Owino MP ma Embakasi Eastern no kose yuoro kanya kwara Mogi jwang kendo bro bedo kod achiel kachiel live era Mogi FMK wan live bende YouTube kachiel kod Facebook aneno ka Mheshimiwa Semana yuoro ka wacho ni chieng jamondo obro kode mbaka kanya kwa Mogi jwang mana bang kine mano kende med mana kete ka okinyi masani Ramogi Radio Ramogi karchunja luo Ramogi Radio Ramogi karchunja luo Wendy Jokopere
wende jokopere. Wende jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yudo thuolo mar winjo wende mamit mag jokopere kochan gi Lydia Ako. Wende jokopere e radio kar chuny jaluo. Chopokanya kwa mjua kendo mana bankine mano kendo obro kode mbaka one live Facebook, one live YouTube bende. Ilungani mheshimiwa Babu Owino MP Makati East. Mwaka kendo wadogo mbaka kumtulo maogwaro chakore sane nyaka sadegi daka prangwan ma engi malunga wete pimo piny gombaka wang'iyo ni piny ringo nade kinde winke wachini chiem tuth mbele kong'e en gi penjo mora mora ibiro yudo thuolo mar penjo mheshimiwa Babu Owino penjo maibo SMS 22954 chak mabole chon voice mari mar WhatsApp bende bano itafanya nini pole panda ndio mikie Pipio inyalo tieko buye podhi kito kod yadh kwiri mar gavana obera inya kidwara kori kod buye mora ore bando kata mana niang matin kata orowe gavana ber thi buya mapokoti kata mauseti to potindo inyalo tiyo kod yadh kwiri ni kwa mgajwang kapo kipitho kata pitho nyakwa Ramogi yero kore mari to gima duonga inya nyaka bedni lo kong'ech nikech mae mabiro miye thuolo mar loso onget moro mabiro thung'o buya mora ma tie puothi mar bando nyakwa Ramogi kata mana mara niang ma seche ma niang koro pod tindo waino ni orowe gi luolo ti kode
jumbe ariyo kod adek tok pidho bando sama piny ng'ich mamiyo cham biro dongo e yo makare kendo kata mabuya moro amora ok bi dongo mar laro chiemo kode. Yath mar gavana ni e rapim mar 250 ml kuom bugru mar pi litas 20 kasto igoye kokwako wilo kata e tie cham kanyo kod mugajwang'. Ma biro konyo kamaduong' ahinya, to gima nyaka ing'e ni sama ikuo yadhni ti kode e seche ma piny ng'ich e kind sa 12 mar okinyi nyaka sa 4 mar okinyi. Wendo na yoro machigni nyakwara mugajwang' kendo kinde mwinjore magomoni wago kode mbaka winyi makaune Ramogi baraza ka twak mochweny kod jaod bura Kasi East Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa oyaore kendo happy new year. Oyaore ta amoso nyikwara Ramogi kumora mora magintiere. Mantie Nyanza tewa moso, nyikwara Ramogi mantie Nairobi, nyikwara Ramogi mantie Mombasa, nyikwara Ramogi mantie kumora mora magintiere. Amoso nyukwe to yaore. King jamundo koro chopo kana. Hero kama na yenya. Imundo kabisa ya. Amondo nkecha luor mantiere godo ne Ramogi gi nyikwara Ramogi. Nichangene nyikwara Ramogi no ya nyaklondo. Dwano winjika kwa watu wako. Mumia mondo mar mondo kikwach ni to majatelo mani majatelo ma ingeni kata dakika achiel kileo ka intire kata hospital dakika achiel no nyalo cost life. Kora neno ni mondo mi a keep time a leader ber ka kipsa. Onego bed ni jatelo emari jopiny. Jopiny onego bed ni rito jatelo. Girokono. Mapio ka poko dweche manyien nyocha report moro wuok kani na achiel kuom jod bura matiyo maber ahinya e Nairobi ka gi Kenya mangima. Yes. VJ adona gone ruoth Nyasaye. Nithiedho ground man jogi mo nonro koso. VJ neno last year an kaka Babu Owino. Naonge nantie mane top 50. Naonge top 10 e piny mangima. But wang'ni naneno ni mondo atima tek ne jopiny tine kaka kono ketwa namba 1. Info trano ema baba bende tiyo ga godo timo polls ge opinion polls ge. Matiende ni en very credible. Onge ni wach mora mar mibadhi ka gi kacha. To an tija maler. Nikech VJ kane jopiny oyiera ni mondo atingi. To wuok dala kadhi Nyalenda. Kanyasaye gol Nyalenda bende mokela nyaka town e bomaka. Matin Nyasaye ni koda gi chenro moro. To neno ni ka ruoth Nyasaye mani koda gi chenro. Kawit hawini, kikawit chenro mar ruoth Nyasaye ni. Komiya tich na ti onegatine jopiny. Emomiya sebedo ka atiyo ne jopiny neno kaka wachiwo basaris. An basaris ga chopo nyaka dala. Basaris ga okere dhi kuonde maboyo. Nikech ang'eyo VJ kinyisa ni oriemb nyathini e school ang'eyo kenda fili nikech inde no riemba e school kora ang'eyo ni lacking school fees no enango kinyisa ni ndo kech osekaya sendo kech ang'eyo gima ndo kech en kora aelewa kabisa kinyisa ni kwayo chumbi kwa jirani ang'eyo gima kwayo chumbi en kora ang'eyo thagruok ma ji ni godo emomiyo nawacho ni tich mar ruoth Nyasaye miya ni nyaka rite. To ino kaka wasebedo kwachiwo basaris skul wate wasebedo watinyieo negi bases. Asegero skul Donom secondary maduong' oting'o over 60 rooms. Masani skul no duong' kabisa. Asegero over 100 classrooms. Masemedo e skunde. To in addition to mano bende waseketo pi mag boreholes gi. Dario Gaboro East constituency. Ndeche maseketo lam gin ndeche korosari praboro gariyo. Ndeche malam kumora moremba Kasi East. Ngeni ndete pokatie kotich emomiyo
pod wadong' gi higni 2 gi nus. Higni 2 gi nus gibradhi timo tich. To table banking bende na yaw ne mine Embakasi. Iyudo ka mine oriwore ka gi kacha, mine 10-20 gitimo table banking. Nitie table banking ma main office bende masani nitiere gi mao milion 3 magisechoko gikawo wi ka gi kacha, gikawo go table banking gitimo godo ohala kaito giduoko. Make mana kanyo mheshimiwa bro dugiren sare ka chiel yudo weche manyien machok gi Vincent Otieno bang' kanyo bro kwanye kama mheshimiwa we kunonyo kuna mulwan. Weche manyien machok lak sechegi. Oya kwa magajuang kendo machigni. Kamsen chunge juti sirikal odo jochung moro bich ne limo mar Vice Chancellor mbalariany ma Nairobi kabajo makoro gidiero limo makamago gikachi kod ngire James Njiru, ngire Duke Orata, ngire Bitangende, ngire Ayub Njoroge, ngire Francis Jackie Mula ma en koluwore kod chenro mar oro kwayo bende ne yetek Twitter kama jochung auchiel duto ne oro kwayo margi. Chenro bende ne olor tarik 11 mar dwe mokalo. Jabichgo kod biro dadho gi chieng' tarik 21 mar dwe ni e apise ma kamisen mochung' ne jotij sirikal kata Public Service Commission Offices man Harambee Avenue, Nairobi. Weche moko en ne jaod bura ma Kisumu Central Joshua Rona simo kalo wiruok mar kanyakla mantiere kind jatend piny Kenya William Ruto gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga. Oron poem mokalo wachna mabendo lero ni omiyo duond bura mar ODM oyudo lemo madito e sirikal moting'o lemo mar migawo mar omenda, weche mag teko kaachiel kod migawo mar dongruok mag yuto mag nembe. Bende wacho ni Uganda luwo onyonore sirikal kendo koro gibiro siro bedo jatend piny William Ruto mondo mi kochop singo manoketno ka jo Kenya kinde kisera mag ombulu. Gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo po mokalo luwe gi wach ma koro ne owuok godo mar suo wach iko kar thidhna ma yala kata la somp kaka lope piny. Direkta mar riwruok moro bende ochung' ratiro oganda weche mag lope kata Land Rights Organization mabende otisi ni Skoda mar Rogers Ochieng' wacho ni teko mabende Gavana Orengo noketo mar dhiro wach mar iko thidhna no kaka lop jopiny ber mokalo nikech en wach mosewuok mabor. Iko weche manyien machok nyakwaro mag tudre karomo saa 3 ne weche manyien kaka gibo bedo mago matuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien machok Radio Ramogi. Awinjo kanyo ka Kwano weche buora idhi nyime kod weche mar wach table banking ma itimone joma mine ahinya e constituency mar Embakasi East kanyo. Model mare otiyo nade? Model mar table banking. Model mar table banking ni otiyo de. Machiko table banking ni na luoro Embakasi te, the wards beach te. To Embakasi wana population moro 1,500. Koktwate. To kana luoro to naluongo joma mine. Eri matindo bende nyiso donjo gini en mana moko patience kod waro ni matindo nya bedo maonge. Ng'ato kosechoko 1,200 to wacho ni an pogna maga dhi godo. Adhi acham godo andiwo moro kata jogo nyanja moro kata loda moro. Kana dhi round to nanyiso joma mine ni chakuru kata gi siling 50. Week a week kuchokre ji para kata ji 20. To kila to kelo siling 50 kata 100. To kubiro dichiel kane un ji 10 to choko 100. Kane un ji 10 to choko 100 mane 1,000 e week. Wach ni ket uji 20. Yes. Mano di bedel 2,000. 2,000 ni ubete mesa. Timi engam nyalo timo godo gimoro. Ng'ato nyawacho ni 150 2,000 ni adhi awar godo nyanja moro. 1,100 adhi awar godo nyanja moro. Simu 1,100 tibo duoke gi 1,100. Itoten mi haka wire. Yes. Kendo week manyien kendo choke kano. Koro week a week unyawacho nuromo kata dwe ka dwe unyawacho nuromo dichiel. Tuchoke matin ibiro pesa nedre matin mos ipori mesa kanyo chego. To pesa ni oken mar shid mora oken mar chulo school fees. Pesa ni oken mar chiemo. Pesa ni oken mar chulo rent. Pesa ni oken mar thiedho. Pesa ni oken mar timo godo gimoro. Pesa ni en mar ohala. Mar mondo iloso handi minyalo yud school fees. Iloso handi minyalo yud rent. Iloso
iloso andini minyalo nyiewo godo chiemo, iloso andini minyalo invest future. Kikawo pesa mitimo ichulo godo school fees, mondo miyud pesa miboduoko nyabedo matek. Koro pesa ma ang'eni ngima matek, but wachicha ni mato mana mar ohandani. Koro osebedo katime kamano ma kane waluongo mine together. Koro mine gi banking maduong' sana Bakasi nitiere mine 60. Gin gi over 3 trillion sani. To ne chako gi 100. To nitiere moko mag grube matindo tindo mag 20 gi bende mang'eny Bakasi. Moko nigi million, moko nigi 800, moko bende nigi 100,000, moko bende koko chako kendo ka gineno ka jomoko dhi maber gibende koka gichako. To pesa nigi manyaka wang'e ni en pes ohala, ok en timo gimoro amora. Adwaro mana duoki chien tin. Wacho kanyo ni segero nderni mar 82. Ndio. Iwacho ne ga Bakasi is ni nitawachosha kazi. Allocation yudo ng'eny moloyo jomoko. Kanyo data mar NGCDF kata ni beti yudo more gi jo weti mamoko. Siri Marian mane cause to Marian large. VOJ kisebedo jatelo nyaki ya pachi. Nyaki ng'e joga gi. Resource mtire godo ni mimi wa CDF mar basari. Education gi security. Kende. Tisebedo jatelo. Jibo wacho ni Babu wakino ni gitema na education mandasari gigero school de nyewa access gigero classroom gi security kende. Jibo wacho yawa ine jatelo ka ndara ndach. To jatelo mora ikelo. Ata seche ma ako gore chwore. Bikomo maka solve situation. To mano kutiji mjumbe. But kori wacho yawa majoga okaboneno kagisandre taling. Wacho mar kunyo balls. Giwacho ni yawa ma oken TMP. But iwacho ni nyakitime nikech jatelo. Koro gimtimo yao network ni. Ing'iyo kaka nantire gi international connections maber kabisa. Iyudo ka loso gi jomoko maoko, financial organization maoko mantie oko mar piny ka. Kendo kiduogo piny ka bende ting'iye ni to inyama kosiep gi ng'ano gi mar mondo ne kinyalo de development moro achiel ariyo adek. Ibinjo ng'ata. Koro en network miloka ka jatelo. Koro kanyo luwe gi ka ng'at beth. Ka beth zaidi tibo tiyo ne jogi. Ka wiyo beth timo na wacho nan managi basat gi security ni kende. Kanye makoro kelo pogruok nikech pesa miyo warom. But ka kutiyo alafu pesa miyo marom ni bende. Wajumbe tiyo kode mopogre. Gin gi priorities mopogre. An kaka Babu Owino na prefer ni priority na mang'eny kabisa kete wach somo e wach tigruok mar nyithiwa. Nikech ni nyathi kotiegre tangi nyathi nyalo nyuol. Ana wuon minwa struggle koda kauso changa mar mondo mi adhi atiegra mondo chulna school fees. Enok no yudo somo maber. But no somo maber no neno ni somo ni nyalo konyo wuodani. To somo no emomiyo sani akumatire sani. Emomiyo ka demba kasi kacha tachiwo basari. An basari no dikawe office. Basari na abira miye form kisejazo taduoko gi check. Bet kodi kanyo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 12 saa 1 odhiambo. Bet together kami check ni mar mondo kibibi yuogni an ok na yudo mara. To jok ludo maggi. Bende wacho gani okaboduogo ka seche moko pesa ndiyo matin. Okaboduogo ka mondo achieve funds manyien kapok miu checks. Masini kendo nego benado kendo Bakasi abido abijo moko kendo kami checks. Nego benado ucho amijo moko kendo 8,000. Nyocha miyo jelofa paragadrio. Sani ndabido kami jelofa 8,000. Hiyo ni basari program mai Bakasi paia chakre 2017. Sebe kami ji of prario. Iga ka iga. Nyocha wayudo ji 25,000 monego biniwa miyo. Hiyudo kasi moko manyonge tin. Kanyo bende nyalo network matin. Seche moko pango ji moro kagi kacha, iyude gimoro atini wacho ni ya. Jogi ani pesa nitin. Ta bende gira moro ntifuka. Wamede matin mondo ntin gyotiege. Nikech VJ nyithiwa dhako ng'ama mama miyo mantiere dala, mantiere Migori kocha, mantiere Imo kocha, mantiere nyaka Mombasa, Monagi. Iyo katije mitim gin ojo.
jobs. Tich malong'o onge. Ma baro yen jiwe. Baba mondo ne ji nyami bedo ni. Vijindewa riembo boda boda. Wuodewa riembo boda boda. Pen. Koro ni jowa gi sago kabisa. Jowa moko dhi e jengo. Jowa moko dhi jua kali. Pesa ma giwuogo do ina ika. Tin kabisa. To pesa ni gidwa ni struggle mondo gitieg go nyithindgi. Struggle mondo gichul go rent. Struggle mondo mi ginyiew go chiemo. Meet go expenses amoko. Tido pesa ni rom. Koro kanyo mane ni yawa. An kabab. Abende na usucha. Magas chama tinchen na Singapore. Mondo mi chupa mar 500 milliliters maricha. Eki yudo sing 300. School fees nika 300 ni ibo monadi. Police bende dwani o barcode dai dieri. Kora wacho nyawa tagruok mana go thuni. Okadwa nen ka jowa dhi through tagruok mana go through ni. Gine ma inyo kunye momia biro nda pog basari elwedo kagi kamacha. Nikech ang'eni ka watiego nyithiwa twadhi tigo dhil mantiere dala. Nikech ndiwa gi kwatigo moko ibo yudo ni tigo gi yude tich beleka. Kok gi yudo tich gi create tich. Kok gi create tich iyo nyaka ni iyo ni gi yudo tich kata gi create tich. To in addition to mano tiegruok bende yudo ni moko bede watiego obedo plumbers, moko electricians, moko masons. Tije lwedo moko jua kali, moko carpenters. Iyo ka tije gi kunyo ng'ate ngimane nyachieng' moro kendo wuok e piny. Tiyudo ka at least oyude skache moro, oyude kuonde moro in a day. Koro emomiyo naneno ni yawa to macharegi atem kanyalo temo mar mondo amigie basarini mondo kony nyithigi gi. Nikech an kaneno ka nyathi ot leta sana. Ng'ama miyo ng'ama wuoma kiyie mondo nyathi obede dhot, kiyie mondo nyathi obede ot. Tim giminyalo timo, nyathini chimoro ne goli e chuodho, nyathini chimoro ne goli e chieng'. Man gima nyawacho piyo. Nyathi be kose mi support makamani be koro nyaka itim matek school. Nyathi bende nyaka hakikisha ong'e ni ohako nade. Seche nitie school par dala. Parot wach ni yawa wuon wacha ok nindi. Minu cha chandre. Nyatim gimoro e school mondo mi akal, mondo mi ang'e kaka nyamu mbele. Irokono. Ago mon koro wanje wach siasa kapod wach siasa wach ni tegero wang'apaya mo pabogare. Yes. Thothne toge Kenya Urban Roads Authority. Thothne ok Kenya Urban Roads Authority. Iro ni kura, miluongo ni kura. Osebedo gi weche kagi kacha sane wacho nyonge. Gichako ndeche to gichul contractor. Contractors wuok gi ng'ech. A good example Embakasi East phase 8. Phase 8 Donom. Gichako loso ndara. Contractor no gi ng'ech. Kendo the same contractor omenda madonjo kamola kendo Donom. Kendo bilo chako owuok gi ng'ech ringo. Gini en proper network kamdumbe. Ebe ni moto timo jogo de juete dose donde kaka yaro lechi. Dongi. Babu waronje pa siasa. One situation no beto pogre. Nyocha aneno ke wacho ni kiye gi broad government ni kechango. VJ. Hang problem gi broad based government katiyo. Bedo gi problem gi broad based government kokti. Ana won ni amaber kik onage wach ni Babu kod pingo kwa jo dhie. Kik wadhi kumoro ni wan wadonje bungu ni wane mudho walai. Ana pingo ga gimo objectively. VJ asoga jowa. An kaka an Babu osiepa adhi mbalariany ka Ruoth Nyasaye okonya atimo tigre ka kacha ayudo degree ga moko ang'wen sani atimo mar 5 dhi be admitted ka okili Mei masani koro chako dhi kendo e court ma onag mora man gi sha mora an makora bi present kaka okil maru masters be kenda timo osiepa wiya ok ni bedo ni wiya rach ni koro an kora balo gi oganda mar onagi ni akora kia gima timo ni Babu Owino koro amua ni en koro dano ping gima onagi timo. An ok anya pingo nagi. An paro mana ni yawa nyathi onagi mantie Nyalenda kacha, nyathi onagi mantie Rogare dalawa chui kacha kwae
nyathi nagi mantiere Homa Bay, nyathi nagi mantiere Nairobi, Migori, Kisumu, nyathi nagi no nigi chandruok mapok oyudo tich machiwo gokinyi pile e wi peng, to wi penni kochame oyudo pneumonia, penni okawo on, to on mokawo ni pok ochule, to peng seche moko oyudo accident nyaka ochul on. Peng ni seche moko nego bed mana 1,100 to chieng' motiko chule 3,300. To peng ni be nitie gi insecurity. Nyathi onagi machiwo gokinyi adhi mjengo ting'o kidi make mjengo chul man siling 700, to seche moko wuon nyaka mjengo gore piny oyete. Nyathi onagi mawuok mibaro ne ji yen madhi e doyo. Pacho ni yawa, kaponi broad based government nyalo kelo chiemo nyathi onagi ni, to wach to kaponi broad based government ni oken gima timo gima nyalo kelo chiemo, nyalo kelo olemo moro ni nyathi onagi, mane rach. Tadira antie budget committee. Yes. My anyisi factual things VOJ. To budget committee control of budget nyocho nyiso malongo. Ni sani wate mana implement 20% of the budget, man 3.8 trillion. Matini po implement 8%. Development unit wase mana implement only 5%. Matiende ni twasiti kudweche abiri, wadu gidweche beach mondo financial year ni yorum. Matiende dweche beach inyalo implement 8%. Mathematically okinyal. Koro nano nyisi pod onge dongruok mwadhi yudo. Kiko bikae no wuondo gi weche mamit ni kosa to ko dongruok bedo gini kama bedo. Ng'ume dongruok ni ok dhi bedo nikech Kenya okwa collectors in terms of revenue maber. Ang'omi okwa collectors revenue maber nikech wake tax ni malo. Koro tax kan malo kane to nego ban mondo regi to yudo ni tax mabando ni malo. Don ji matine mabonye bando. Seche ma ji manyiewo bando kata mogoni don government collect matin, to seche ma gi collect seche ma mang'eny mogo don government se bi collect mang'eny. Koro tax ni malo, demand bedo mapiny, supply bende bedo mapiny, tije bende rumo. Koro mano namba 1. Namba 2 en corruption. Pesa malal e yore mag mibadhi, yore mag kuo. Pesa mnego ni timo gimoro to ng'ato senyume. Iwinjo gima dhi mbele. Koro mano miyo ok bed gima nyonge mar development. Koro e wach broad based. Baba Raila Odinga is a very wise man. En ngama very wise. En ngama bawa. Ana wuon baba en bawa. Onyamna difa yot. Bato kan luok ni wadi fodog gi jaduong kech no wuonu. Wuonu bende kingo gi wach ka wuonu ni kod gi wach. Ka wuonu chwadi iwuok na gi wach. Okinya chung kanyo ni duokri wuon, okinya chung kanyo ni gori gi wuonu. Ikuom ng'uono kako kikoso. Mane luor wacho ni joluok tigi timgi. En ni waluor jomni joma dongo nwa joma ni mbelewa. To baba no se wacho ni jironje broadest government. Baba chelni bende nyochi njo Kiambu ka wacho maber shao kwak. Ka wacho maber ni university funding model dande onego le oko. Je takoro the high school kanya entire school a day school ngo tulo chiko telo paga beach school mo. To mama uso mano mene bot. Mama uso na flu edot kro bambu ka ngin. Ata chel mamni poko mako gelo paelo tediel. Dunia the entire day school. Iri school nelo fo chiko. Mangima to mamni onyal yudo 9,000 ni mondo nyathi koro nyathi ni deot dwe kata beach kapok konyo no school kata mana dwe achiel ko lose kapok konyo no school. Tiyudo ni kama mani ok nyal chulo 9,000 to tek biro wacho ni koro ke ni fi ichulo 100 emblari ichulo 100 kitimo medicine tichulo 100. Koro matiende ni nyathi monego bed ni donjo bala yanyi motiegre githi moko nodo mbala yanja rore kechonge kuma nyiri bobe onge kuma nyithini minigi kata wuoni diudo school fees mamondo chul nyathini school fees. Koro makamano
VOJ. Babu Owino wacho gima kamano. Inyo wacho ni Babu Owino rach mana ka wacho ni mondo mbalariany okete mahode nikech ng'eyo ni mbalariany mokonyi. Tiegruok ni moben konyo. Teme konyo bawa mantiere dala ka. Ntiru mwatego kande. Koro apenji VOJ. Ka wacho ni yawa anae tabalo ma nikech magi reasons ka. Tangi maber ni wiya bende lew. Wiya bende onyo ng'ama nofu. Wiya bende lew. Ang'e ni yawa. Gini skufini. Dhinyo janyuol ni. Kora ling ni kewanti broad-based government. Tana sebedo jatelo. To tij mbunge wacho maber ni en oversight. Oversight gi representation. Chima also present joga. Chima nyiso serikal yawa. Tine uru jopiny. Chima ondike constitution. Onego natimo. Mheshimiwa donge serikali pod nyako. Pod wendo. Ainya kawang'eyo biro na ODM yen. Apenji VOJ. Serikali ni wasetieko higni 2.5. Kapok ODM obiro. De bed ni nitie science. Ni serikali dhi timo gimaber mokwongo ok de gi need ODM. To matiende ni ka need ODM, matiende ni gi need gi political reasons or for economic reasons. Nikech economic reasons to need ODM ka bed gi tiyo ne jopiny. De gi mana ODM, ne gi nyiso mana ODM ibed kando wa uru wati. But because giseng'eyo ni tich bago, giwacho ni koro ODM joinwa political to control political temperatures. Ok to tiyo ne jopiny. Adwa winja anyo malong. Awinjo pikeno. Mana na political convenience. Apenji osiepa. Kadne ni yino yie. Ing'e ber ni nyalo tiyo. Iyo dwaro opponent ni. Dongi bwacho ni opponent nano go kanyo, skuma so kanyo, keep checks and balances, anwe ati jopede neno. To teach oaga. Mang'eno kanyal tiyo. Dongi bwacho ni waluonge VOJ mo kikona koko ni wawa kwe koko. But malong to dibe maonge. Nikech gini ng'ie mopogore kaka ng'ie ango masisa no Mheshimiwa Babu Owino. Joko wacho ni either you are with BBG, nine broad-based government, or with Onyoro. Anto Onyoro to pokaromo gago. Ruoth Nyasaye mae awacho ndasingo mbele Ruoth Nyasaye manyasaye obungo nyakalaga man malo kang'ia pokaromo gi Rigathi. Pokaromo gi wa Munyoro. One on one kakwar sokamani. Bodi mbele Ruoth Nyasaye. Ono gweli en lung nyalo yie go. Ibinjo VOJ. Ilosit mang'eny. Siasa ka baba no chung Kibaki. Baba no chako relationship gi Moi. King'eyo kanyo ok ne giwinjre, girogo giwinjre. Baba no chung Kibaki. King'eyo mbele kanyo wach Kibaki baba ne ni opponent ma Kibaki. Girogo together. Kidogi sudo baba ne main opponent ma Uhuru. Gidogi tiyo together. Kidogi sudo baba ne main opponent mar Jagot. Ma Jagot mawacho ni wan kwadwa be ko miyo tanu kan mudu arono. Kidogi tiyo sai. King'eyo siasa ma Nairobi. VOJ. Adwa ni koro onari kona gi kinti gi kram gi buku athikanyo kata katas. Awego munduni intention mar Babuni enango. Ni intention na abenda ngini 2027. Alo survival. Nikech abenda ngiyo ni yawa. Odwa ni tok nyare nge odwa me odu kata chwer ma odu. Kata mako mako odu. Tusite maka kusimo mach to podi ng'e yon. Abenda ngiyo ni yawa. Odwa ni ananyathi mingi kakimiwa. Anyathi modwane odwa. Anyathi miyo. Tawach ni yawa. Kakurigo yaot. To kagolo wiya oko bende ot. Sekal bende goya. Kurigo tutu kalo koni toya. Kawacho ni yawa. 2027 an political wach siasa. Ayalo sainade mar mondo kawuogi kwejo mar siasa. To nyocha dhi kao data ma census. Okay. Kuno makuan godo pima ni Nairobi. To kama kakwejo wacho. Okay. Kuno wacho yo nagi manti Nairobi. Gain 658,000. Okay. Jo atol macho jo Akampa. Gain 647,000.
to Rabuon gin 1.3 million. To Jokisi gin 238,000. To Jogot Mwari Rekodo in Nairobi gin 69,000. Gojo Kale. To Joban gin 700,000. Ora wacho ni kapun Babu dwa chung. Embakasi kacha iyo information manual also in 2013, 2017 gi 2022. 2013 ne wantiere gi gimiluongo ni call. 2017 notiere gi gimiluongo ni na. 2022 wantiere gi gimiluongo ni azimio. Tiyud ni nasa iyo ni code nasa gazimio nomako nagi, nomako Wakamba maendo atol, tomako Jokisi, tomako jo Abandu. Donge kamano? Yes. Kano mako jogite, kiriwo jogite, kiriwo kwagite. Population kata rotsi oing mar jo Rabuon en 1.3. Okay. Koro jogi nwayombo ikech kwariure. King'iyo formation masani, tiyud ni jo Wakamba osebalo. Ikech giwacho ni gi support wa 2013, 17 gi 22 to abalo kodgi. Gibe gibalo. Gidhi giriwo Jobuon, giriwre gi Jobuon. King'iyo hesabu ma jo Wakamba, jo Atol gi jo Rabuon, biro 1.947, 1,947,000. Koro wachak kwan namba achiel. Kikawo nagi, iriwo gi jo Wakamba, iriwo gi Jokisi, jo Abandu, mamano 658,000 plus 647,000 plus 238,000 plus 700,000 yudo milion ariyo gi prang'wen gade 2.243 million. Donge mano ka? Yes. Kiglo jo Atol e kujono. Tiyudo yongo nagi gi Jokisi gi Abandu. Tiyudo 1.5 million. Milion achiel 1,500 gi 96. Yes. Kikawo jo Atolgo timiyo jo Rabuon tibedo gi 1.947 million. 1,947,000. Mtiende ni kidhi e yiero kiyo jo Atol tinglo dong e yiero Nairobi. Wacho ma Nairobi kende mar mon benda nini to Babu nyalo survive nade. Ing'iyo mbele. Ang'iyo mana mbele kende. Kichido mbele ne. Ang'iyo kechi mo mbele ka. Okay. Gimola doga ndong ne mbele ka. Wacho yawa. Baba kani chung. Dogo mano nyalo ni Babu is selfish. O manyo mare kende. Ogo na kende. Kwanda ore kwando nagi. Ngech ka yudo chona kende te to the last person. Oka sero bolomo. Tadirem. Nairobi kai constituency kende minyalo rombo. Gena gi kende. En mana Ruaraka. En ma gi MCS a beach mona gite. Kata kira kai. Nitiere gi MCA ma Rabuon. Jokikore. Talanta Jokikore. Kata kasi East Jokikore. Baba machung ker. Baba wuok to imanyo kura kuom jo Rabuon. Donge madiera. No ma kura kuonde. No manyo. Yes. Modhinya kuom jo Atol. Modhinya kuom Abandu. Modhinya kos. Nikech nuni kuchna gi kende ok nyaka kete president. Koro kano kik kura. Yes. Mondo mi okel together. Mane same principle. Mabende atiyo godo. Maja siasa mna Nairobi mora. Ben nyaka tigodo. Full steps of Babu. After Babu. Anti mane tokla. Iwinjo. Koro king'iyo kuni malongo tawacho ni yao. Jo Atol gi gin 657,000. Tanya yude kura ginade matin. Mar monda ajaze basket ka. Akedi tawaka. To kapo jo Rabuon be aria dek moko be owacho ni yao. Babu ni bende because of his track record weteme aria dek. Well nkech Baba bende ngi kura milion achiel. Be kama wacho bende em gaji didwa to ji didwa waluo mugore kwa makle to kelo wachinjo. Okni alo gi Baba. Okay. Okanya balo gi Baba. Abdo strategic. Come on. Watch more yere ahinya. De chari kineno Baba tinende wuotho governor sana. Baba sebedo ka wuotho governor masani ng'eny sana. To Baba en Baba ng'eyo nyithindete. To
ode ndi ayudo ni baba nyaero nyathi moro moingo moro kendo to en mana nyathi miwuotho godo ni sani to kwabe wagode wuwa to nyathiwa ni 2007 nyathiwa ni nentiere imiluongo ni Anna Kibaki mo campaign ne Kibaki ombo kura oknogon baba kura wadhi 2013 owani nentiere tiene manen chairman matiene Yes. Anen chairman matiene no campaign no uru ogon uru kura mateno oknodwani baba obed kira kwa 2017 nentiere Jubilee ko chung senator Nairobi kendo campaign no uru Jubilee ogon uru kura oknogone bakura mane oknodwani baba mondo obed mapika kwa 2022 kendo nentiere ADA Kenya Kwanza gavana John Ruto campaign nero ogone Ruto kura matiende makane rally mora manitiere wacho ni ne Ruto kura kikigone baba kura okno support baba kyo poko chunga jakom nyocha ne bedi ne tiere African Union cha candidate chairperson mar African Union Ruto ne support pogore gi baba do support ngano candidate mar Ruto dok support baba tineno samatin oswere ka gi baba okrach oyacho ni wa manye kon chimi kon ikuchwil gi nyithi bende tindo bende senyonolo osepunyo bur igerot nyonolo moketo lobi moketo lumeot moketo matiot sachiemo to nikoro dhinyo kuon mako luti itemo lueti yawa ogoko in wetre gibelo wani jot mon an manen kwayona mano bende ok mona pod ngoba mano ok mona pod support baba mos ok mona support banike baba e baba baba ene baba to ba una nyisi nataka nti odigi mach ok gori baba u inya na wuo ngwech tigo mayot ba e kare modo piny but ana wu kaka Babu Owino ana ro jaduong ni ay baba kech bani an kata na wu ni nego gi baba ngi jonti gi baba soy kane we elia mze kibor so constituency ngish mo gi kiegari mari no nginje makan nje chopa ken ko chopa gi kidi nyaka indiscreet choptore bed ni kidi ni omakwa kata kidi ni omako palon besani de no ana won na the 280 constituencies out of 290 ana won osema kadi mo setera nyake Supreme Court election petition election no bedo nullify high court the court of appeal achaka the nyake Supreme Court ignia yoginus kapodanti mane ko aringo court osema ka diboro ni chimano odwani mjumbe mo makode ngolo onge mjumbe mara mo east mar Kenya kama osema moinga na won nyaka kalman tire ni mar best government dong an magikunga gi abdakta magilal kondala de ka unge pimo do gi chiemo kumbi oko okeni mando kanyo luok be luok kata ogi okinya laki okinya rudo ana won otima gi mangeny to ka complain erodwa magi mani mdatini kechana nuo isiro mungo sir dala erokamano nyocha ine ni ka ine dure yue odika to sawan gi achiel kuom yumanyo iteno kweth majenzi moto gi jakomne gibe pod andi yodune ino konego chani kech yuni milungo ni Samuel onego bedni bende wa create opportunity gi milungo ni the ladder principle VOJ kin trewing ngasmo te ngato luwi piny malo ka terete mal mo choma mal ibe chimtere malo do bendi chri mal yes iben po man chop to ki ywayo ngani ma piny ngano do digo kumi nyalo lo kode tether oro owadu makamuelo sebe kotemo tena muduge ot entiere odwani to en thio nai kenti gi opportunity mar dongruok obendo dong gino nego be lit ne nganga vera mora gino konego be lit nikech nicho bende omanyo space to gi mlaro kode an kan Babu achung Nairobi oben gi ambience gi onge conflict
interest. Erokamano nya. En option mane ma diher ni komo kayonge best guard? An gineno VOJ osekudo wiwa kaka jona gimoro. An osekudo wiwa chakre 1963 nyaka sani. Nagi en mana mudak ginyie yaro kaka ono nagi nikech ji wacho ni jogi manyo gini to gini osemo jogi. Watem kaka nyalo to gino osebedo na sicho make ni to wuok e lwetu to wuyo ngodhi. To gima nyanyisi wano kaka wano nagi kwabedo head baba etendo. To baba ken jatendo direction ma baba miyowa ber sana. Nego bedi wang'iyo tut nikech sasa ayudo direction ni simwa uke gini to wauko wan maywa. Kan wariwre gi Kibaki, kan wariwre kwani Moi, kan ne wuok no wuok kwayo, kan wado wariwre Kibaki, kan ne wuok kwak nyaka 7. Mano kan support Kibaki tutu. Kan ne wariwre gi Uhuru, adier mwang'e ni koro ma deep state wado.com. Kachuwa wuok 2022 wuok kwak jinyiewa. Sani kendo wariwre gi jago ya dongine na kadhi wuok kwayo. Gini osebedo trend kore kumu 2027. Kanyal side on that. Ke jakom en democrat right ma kom chung, but an okay decide ne jakom no chung 27. Kweno no da chung to chung tanto kuchat poda bogone chung. But kweno ni ko chung to ni direction man. VOJ katan kapni marlweta ni munda chung gi got. Tad mi ukere ka. Ko ni Babu. Koro ino di mitiet marung ker mar piny. Adkelo nugino. Chase ukora madhi megi. Tabenda ng'eyo magi mchezo yaon. Benda nyatugo gi jogi tuke gi. Ibi siepa. Ko wan ng'ini hawa. To anya timo nango mar kendo kuywak. Wadonjo kwa monde. To sawuok. To ayuwa. Weche ndi chenda tin ni Babu Owino. Neno ka gima urodi kan ire temo como so katemo kirio equation. Ang'o moni chako political party mari ni won. Yo je to senya gino mang'eny sana. Ichi wacho ni mada uono. Ibe neno gima moro nyalo godlan ne. Ang'o moni godlan. Wuto koseromo to godala. Ok gima rach kata jakom bende kan romo ndalo mentire od Kenya. To wuok e od Kenya to doloso NDP. Odio godala ne moment jakom nyaka wuono. Uhuru bende neno romo to wekanu mano ero pesa dio loso tiene godal ne doke jagot ni bere kanyo nen ni ode gi kanu odo wuok ke odem bende dio godal ne olo yuari wuoi ko seromo antire intendo rom to nyalo da to okrach godala semi godala nyaki pani to kadala ka wurkon to ni ade kech nyalo goli e dali ko mi wani yawo wena uru ngach no maka chuwo to poda nya duogo an wuona kaka Babu Owino an poda re oyem odim poda do aonge gi wach mistego yande diere jo piny ne gungi ni wach to ya ken Miriam wakudho wach e yot okolo ni oko ena wach mwalos ka Ramogi kaka jangato ni adiera to sego ya in kiyo yani lopo yani ni golu ikoni to ndaro king koni matondogo king koni to ngogo sindani kuri woni ang'o mbele dwani dakwa riyo ka jok moko morire iyudo ka jo swali moko mantie udie kata mantie odem ni sasa ya gidwa gimoro to giwore gimoro ok gigore wachata ni yude maja odi gire juwa jowantie jogot riwore abandu riwore jotend riwore no gik moko wan kurewa to koro ng'ani loya sasa migo odem en ng'ani
nyalo ingeno go thieth obeda kai nyaka chieng' moro yaw nyaka ticha di mena video day osedoker mbesa osebedo presidents nyocha Burkina Faso neno president Traore no invite en president at 32 years old kingi fai gisoko manegol ker sika igam tin basna kingi Gaddafi no bedo ker 20 years old to why odwa ja 28 years old ja 36 years old icho ni pod nyai komano dibesi bigi ko maji ne ndikane Burkina Faso ma lot ma demokrasi dibi beda gi manyamien onyisi morachal ka jogo ko demokrasia Burkina Faso ng'an sani dio kata no kaugno gagoko tikawo ti jo nyomo okinya wacho ni kano kati od ng'ani nikech no kawo gini gago mondi ta tio na wan alaka daka dong ma wagini ko pile to siemse mawa dum wadon ko wet ko digendo koro an kalu sina mo gi jo piny moko ang'o miyo ne benien mi go ni koro iloso sie piny mako ng'an kano yudo garoko ko tine jo piny trach to sani uti piny gi kosete nyaka oschulo gite gowi mane gi god gisieko sani king'eyo mining magitimo mar gold kacha giloso mining kiundeje molo kacha king'eyo school kaka bedo modified masani koro nyithindo grember koda yudo telo atika piny magoko teenage piny ruoth Nyasaye wa emuma ni piny ruoth Nyasaye ikawoga ginda gileny piny chien wantie ne kawoga VOJ king'iyo nyocha adhi Uganda okiye na donjo Uganda chumbe veni odwa ne mseni biro ka Kenya ka yasi mduong mar baba mo wachi mo singre ni abgone bani ku mo nyasi no ko ya vi ogoya rin mager to chiengo ko Ethiopia to ko Ethiopia ininge to men sikalo don Ethiopia Museveni ne Ethiopia wecha tia Addis Ababa no ngero Ethiopia to represent manoro be no wacho ne clearly niki vote ngangata VJ kumachopeni nyisi ni network murguno kanyalu nyinke mora kama kanien myambo ibi malo to Museveni ni mwatero nyatiaya mwa to leka luka solo velda mwa mi okumba gitong odidwa karo kungitong chuogo na toka watere nyago tumugi gikababu acho ibabura anwe yawa onagi akwe uno seche ko wado ngabeda marani monu ne mbele ni bowini mae benburu mae ibenda seche ke nyinji ego en makoro jiro ijo ikagada dago en kurigo se maunge mora en makorigo tirege tigonia wera kawe da gijumbi tagalo nyu ijo kagomboga mundo chieu moto na bebeda buru komano ngod kikoya mate kikwadi ya babu koro tiyo kijama tini bende nyaka wadieki koro wadhi dinga komano chinge pinyi go mona mithulo ndo yiwa to kam wa internet ko limbe moko ja itmo pinyi go mang'enya enya tinde chama kide ingro timu mang'enya luo ni jone ni imo gi chiru insoge limbe nyocha tim ni kechema nitire go jowa kiko agi wani wuod moro no atero na to no lal Nairobi dugo ala to jodala outmo kan tim tiene jodala basari ya yo moko tie nyalo mi jodala mar mon kik bi benje ne in manori dwa to ni gawi yang mi bunguni tie kono kikelo nata pien kikelo kata inga oni ndo wari godo lwang ni yawa oro emio na wuto kado kocha sani podi wuo piny mar duo podi wuotho monda jo koro wuotho ok stop okay hero nyochi neno kana ni kilif yes nan kilif dong nino kaka kilif karibisha wa puonje teachers puonje mauta na river jo puonje mawuok Mombasa County na River County gi Kilifi County no luonga
kaka gesto wana mondo osodgi. Yes. Kori yo ka seche bire nyo piny mar luo ke bende wawuotho kod wang'o kuonde moko. Mane kaka kwalo kiro jo Kenya together. Okay. Ng'iyo gimoro mbele. Juga ni kiwaji ni borieki. Gini nyakwa wachi. Gini nyakwa wachi kata mwacho kikimokta kete botanda. Wang'o tanda. Mokta kete malo maduiro obika neno wangi. Mundo watieke kode. Kamano. Ibuki chanda enya. Isiro kiwachi Baba is right. Yes. Any decision maboka is right. Oh, yes. To my machal gima pogori reparo for the first time. Mopodi chanda enya. Me are not convincing enough. Opogori enya ki Baba. En manani na family. Kanchide ge baba, ge mama, ge nyendo. Okanya agree to force. Matinde ni family no. Uondro ni tere. To ka ni family no nyaga lose mawach ni yawa. VOA. Giyo ber. Ibi ngana. Ti wache mane yot. To korete mane yot. Kana sene no tend. Nini wa regi moyi to wo kwa wak. Wadegi Kibaki wa wo kwa wak. Regi uru wa wo kwa wak. Got bero no biro kendo dong probability mar wuok ywak malo kabisa nga. Nya po wanyalo wuok kwa ywak. To bederi uru kwa ni senyisi osiepa. Miyo olemo moro maber. Agore mo na olemo mabira inywa. Kiwinjo angamoga nago odwa mambadi. Pokinja nago wadwa mare mondo molo. Kiwinjo nago wadwa mawandai. Tango miyo kim kamano. Nikcha wacho magi wuoto nagi moseyo gimoro. At least ginyalo kele injo mok dala. Injo siepa. To nego ni kosan kika yud mana nginjo. Nego benwa yuo mkati maber. Mangato nyachamo yieng. Ko bedwana ni wato mana nginjo. Kika 1963 to nyasani wabedo kwak to mudo mana lak to nyero. Ko VJ okal siasa ogi emotions. Siasa wach ni nikech koro gitim ni nikech ni kore kon fiki okon yadir be okon chimokon to sayudo injo siwa joluo bende wach ni kalang' ok nie okunie kuwinjo je an gi manyisata giwa ene teromus adwa ni jo onagi ong'e ni Babu mana strategy ne abenya kavai iwinjo iwacho ni atmocha ematero kon ni yieng bende kikonji gini bere wate ngato bichune oko koni machien kendo ko ani wanyalo wuo chien kendo ko wuok ni ti wacho nawa karat mobe norito nwa ocha koro na wana mbele wadhi wacho ni nusiro duo dalo yugo ando na beton ala rangari waluru koni to ngwanjo kote to dalo yugno ende ti fuon ko ronde dala kufe bendo tie dala koro dino ka wuoth ne nyado matek koro giwo bed tatful okeni wati gi hetre mora ka nyabe di heted ani madwaro mbele 2027 baba wa okra barail modlolinga okdwa madoro tabende okadwa gi modaro 2027 tan bende ngewi kila ngato ni giwuothe kila ngato bende man gi watchne even see kora bende ng'eyo koniga wuotha ng'esi monego na wuothos ta ng'echi monego be nareto ta ng'echi monego be ni agwo gi ng'ich benda inko winjo sipa jo moko nyach kwacho ni ringo ng'wech ahinya bwana piny ka sani short sani ji nyalo tho sa asa ji nyalo ultra asa ili ambition ni chiem chup kin ambition ni pas gatam chon chiem chup bele ko ni ringo ni itabu siwa ene ka nyasai okede ko ni ikalo indi be kama ka nyasai ne do kamano ne chapt mayom kema piore ti kodi mamormor e dolo mogo mara premium ngano en mogo makut ke golo chat mang'eny paket kitiyo gi ngano ma premium to ikaw kinde matin kai dale ni kichiyo mare kendo okong'akre ogolo chapat maraund kendo lombo wang' kitiyo go matin kende ikung pesa kitiyo gi mogo ni e losi muka samosa mandas die kata kek yud mogo mara ngano Enterprise Limited Sumu kayo namba 0727222352 kata Jwal Wholesalers Kisumu kayo namba 0722
822-103 kata kiti discount masogo kaya yutol number 0798-931-58. Benya domogo es maketa duka dongo ka Ivers, Quick Mart, Shively Caterers. Revisha GKCB ni wijanyanga engimani. Au KCB Gold account mundi yudolo maloyo mauta mabiro tina basha eneno pia marfari ali. Lotachia lebilo bot egwe ngarvipingo kokal kumsentami. Badengi ma KCB mantip chegniko mundi ngeput KCB for people for better. We kumbukata au sodo lafu nikapata tena container imekuwa makuu na inahidi tu tiketo sini tafuta do nikatuma ngapo namba bali nikifika tu hapo container mimi nijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa zote hadi final nipeleka ma world date jara kutuma nikakula block we hizi sio hiyo de lakini acha nikuambie ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con kama text akoli tu aje au una link au unauliza text kabina ID number au ile umeshinda benki ya promo report your number SMS 3 to Safaricom app or mpesa.com. Pepsi and soda matikurio kemedoreko Pepsi yore du karamora mtimekodi enengo kendo monya Pepsi yudere kenje bopugure kaka kabotingo minda Mountain View ekinmamoko nemathod tudrikon uguyo olot bechino mosgich ndo wal Pepsi eyo makare lekpile woktich yakticha beach Pepsi thirst for more. Mori nyango kaka mari star 812*784#. Revisha KCB mundi wijimanyangfu engimani ya KCB Gold account mundi yutulo mauta matena ivasha NP Mar Safari li jalochia biro plot egweng mavipingo kalukum centamri limbadengi na KCB manti kodi mundi matho KCB for people for better. This week, amazing deals await